Machiegni nyaka Ramogi jwango kinyi makawuono chenro ni en mara rupiny ka wantiere ka twak mokwongo. Nitie gik mathoth ahinya kwa Ramogi jwang' moda bedo kae ka watwak kendo wago mbaka achiel kachiel kaka oganda. Mana kama wantiere kar kae wan mana kod thuolo mar saa achiel mana mondo mi watwaga ni kendo wago mbaka ni kodi nyaka Ramogi jwang' kama intiere kar kacha in bende kachiel koda ka wendo mantiere go e studio odiochieng' makawuono ka wada bedo kacha ka penyo maduong' en ni sirkal dwaro kungo koso gida time e yo machalo nade. Nitie gik moko nyaka Ramogi jwang' ma sirkal osebedo kacha katimo. Inya wach ni kane sirkal mar Kenya Kwanza nodonjo, ne gin kacha kod mise mar wacho ni oyo apise mang'eny ok odhi bedo kar ka. Sani koro gima ntiere jotelo kata ten Kenya Kwanza koro nigi paro mar neno ni oyo wuodhe mag jotend migepe ero bende koro ng'adi. Ka wuodhe mag jotend migepe ong'adi, ere kaka mano dhi medo kungo omenda. Nowach ni koro wuodhe gi onego bed ni itimogi mana e alwora mar piny Kenya. Gidhi giwuo kod oganda kama gintiere oko kacha. Kamachielo bende sirkal mar Kenya Kwanza koro e twak magidhi bedo go kod Azimio la Umoja mano machakore odiochieng' makawuono. Giwacho kanyo ni nitie lemo ma koro idhi losi. Mano lemo mano mar jal maketo sirkal tesre kata pisno mano mar official opposition leader. Tiende nang'o ka gintiere kar kacha. Lemo machielo mane gimedo kane gintiere kacha kod lemo mar jatend jotend migepe kata prime cabinet secretary. Bende sirkal dwaro kungo pesa dier. To bende ka gidwa kunge yore mage monego bed ni gitiyo godo mondo mi kungo omenda. Paro ma Azimio la Umoja nochiwo. Azimio nowacho kanyo ni oyo sani koro kinde ochopo mar mondo mi odwoke piny apise mopogore opogore mano e sirkal. Kenya Kwanza bende nowacho ni aya koro ka wantiere osuru bende nyaka choki, yuto nyaka yudi. Ere kaka inyalo kungo omenda mondo mi oganda wach ni oyo gigi duto odin rode mago mag mibadhi, nikech kanye mwacho ni ntiere pek mar wach mibadhi ni kodin rode gi. Ere kaka oganda dhi yudo resruok, ere kaka omenda mag jopiny dhi bedo kumoro ma odin negi e yo moro makare maonge kaka ginyalo wuok oko. Arwaki chenro kinyi makawuono, anyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanya kwar mokeo nyaka Sango adata ye chenro kinyi makawuono. Tantiere kae kod jatelo mabende en jaod bura mogwel mabende kamolose sani okinyi makawuono pod en jakom mar duond bura mar ODM. Okinyi makawuono antiere gi thuolo mar twak kae kod John Mbadi. Okinyi makawuono machiegni chenro mar upiny kendo ma en chenro mar upiny imosi oganda okinyi makawuono. Erokamano Cleophas and adwa kawo thuolo ni mondo amos nyikwa Ramogi kamoro amora ma gintie ni oyawore uru ahinya Nyasaye oyawonwa piny. Aya iwacho ni kata ka koro wachopo kama koro da bage twak machalo kamae odhi bedo gimoro makare mana ka wachako ni in gik mosebedo katimore waranga e chal mar piny Kenya mana kama wantiere sani. Gik mosebedo kanyo katimore odira machopo odiochieng' makawuono, gigo mosebedo kacha ka omori gi moko bende ma ok omori kato bang'e madonja kore thor wach montiere godo odiochieng' makawuono. Gik mathoth osebedo kanyo katimore bang'e mul kanyo bende ang'eranga ni gima ne ogai mar obila mano Koome Jafet Koome wacho odiochieng' manyoro onge jok mane obila onego e kinde mag ng'anyo. Gik mamoko ma bende ponono osemulo chunyi kaeto bang'e odonga ne twak okinyi makawuono kiloso kod oganda mage mako nyaka gigo matimore kaluwo e gwengewa. Erokamano ahinya. Mokwongo anyalo wacho ni gik moko mora ahinya gima owang'o iye ahinya en twak manyo Jafeth Koome obedo go nyoro bang' kawo muda mogwarore kapok jopiny onene e wang' jowi kata kapok owuoyo gi jopiny. Jafeth Koome wiye wil ni ne waketo polis mobedo gi gimiluongo ni independence. Inspector General of Police nwamiyo independence mondo ti tije ma ok oungore konchiel. Ka koro nyalo wuok to wacho ni onge joma nobila onego to onge nonro mosetimo. To bende wang'eyo ni onge nonro minyalo tim gi polis kuom nono tije gima polis otimo. Jowa otho mang'eny, jowa ohiny, kata mana wang' jowi nunyiso ji kigoyo gi polis gobila. Kendo jomoko nitie squad nitie manyocha obila oloso mane tijgi en na tij kedo gi joma ne ng'anyo kendo gitiyo gi teko mokadho tong'. Adwana awajri Cleophas kendo jowinjowa ni ing'e ni kata mana armed bandits kata mana armed robbers kata mana joma jonjore moting'o silaha ok oyiene polis nego gi anega mak mana ka polis nyalo nyiso ni ngima ne ogik kama koro
aidha ne en ngimane or janjore no. Idwaro ni kata ka janjore polis romo gi janjore to nitie kun ma uyiene mondo go gi bunde. Unyalo go tiende mondo tam kata unyalo go bade mondo immobilize. Mane training mitere polis. To ka koro polis nyalo tiyo gi bunde enego jowa mang'anyo ma jomoko ting'o mnobok, jomoko ting'o kidi silaha maduong' minyalo wacho ni giting'o. To kidi ok inyal, to nitie gik momiyo obila mar geng'o kata kidi. Mar ariyo, obila nyocha koro dhi e udi ka golo ji e utegi kendo nego. Kaeto ineno ka Inspector General Police to biro e wang' jowi kendo wuoyo gi the whole world to wacho ni josiasa dhi mane mochari kago joma otho mochari picha, joma moko motho gi tuoche mamoko, jomoko moyudo accident. En accident mane manyo nego ji e Kenya kama ma ji nyogo picha e mochari kanyiso Japheth Kome. To ere ranyisi, ogola ne ranyisi kata achiel mar picha moneno ni nikech pichni gin mag ji. Ka nitiere picha ma josiasa odhi ogoyo moketo moneno ni mano ne picha mar ng'ama ne ok polis onego, uket picha no en be. Ogola picha no ni ma picha mar Mbadi manyocha otho e accident, to kuro josiasa ogoyo. Omiyo wach Kome wuoyo marach ma ka ok onyal kwayo jo Kenya ng'uono, to tich motiyo no hewe. Oningo gwe tao we tijino. Kan kinde ma koro bende seu donjo ne kuonde mopogore opogore ka koro ise gi koni aya. E kinde ma kweth Azimio bende koro ikore mano mar chwalo bura kotenore kod nek ma koch ma bende none kuonde mopogore opogore mago jok mane nigi hinyruok mago mag risasi e kinde mag ng'anyo. En gimoro ma pon tiere gi mise motegno ma pod inyalo dhi nyime mondo mi olu mondo ne ni ratiro bende oyudi. Well, wanyalo manyo ratiro ne jowa. To an to okan gi geno ahinya kata mana e wach mar do mar piny mangima mar ICC. Nikech kichako neno sani ng'ama otelo ne mino wach e do mar ICC. En ng'ama osebedo ka yalo ne joma osebedo ka timo timbe maricho kata makelo tho e pinjegi. Ineno kaka sani ng'ama otelo ne iluongo kan motelo ne ICC prosecution kata jomin wach. En ema nyocha chung' ne president wa e bura mano make ICC. Kendo ineno kata biro ne Kenya kaendi nyo puro ji penjo mang'eny, penjo ng'eny molo duoko. Ni to ang'o manoomo sama jo Kenya paro ni nitiere gik ma sirkal otimo monego bed ne nono. Omiyo ICC king'iyo sigande sani ineno ka lake onge, lake omukore. Okanyal kecho kaka nonyalo kecho. Kane ka sani koro ji ni kode gi chir madine wabedo go kode chon. And bende kineno pinje machalo the United States of America ka onge e ICC, then ing'eyo ni ok en kama inyalo kete geno ni ahinya. To dowa ma Kenya ka bende nyaka nyo Maraga wuogi to weyo ne miyo miluongo ni Kome ni. Bende neno ka koro tungni osechako bede kage kacha. Nitiere judges moko ma pod ochung' kar chiendgi kendo temo ni mondo chik olu. To nitiere judges mang'eny ma bende ineno ka osechako ywayo ng'ich kata ywayo chien. To jatendgi bende neno ka kanyocha sirkal masani ni odonjo odwa bedo kodgi machiegni makata koro temo no yware to ok yware. So ok en gima yot ahinya. Emomiyo neno ka koro jowa samoro dok e street kendo e ng'anyo. Magi ng'anyo mineno koro watimo ni kadenyo ni katiba wanitiyo kaka ne wapange. Samoro de koro kwa ok dono wadok e ng'anyo. En ni chuno ni nyaka dog e ng'anyo nikech katiba ni ok ne kotiyo yo makare. Od bura duonde odok piny. Ineno ka piny owacho odonjore gi od bura. Do moningo be ni koro kuma wayiengore bende neno ka kima koro sirkal donjore gi do. Koro miyo weyo ne japiny gi thuolo mana mar koro kendo tiyo gi teko mari owuon.
Ang'e maber nitiere paro mopogore opogore mantiere kar kae. Ang'e ni ka pok wachako kata twak yie ma onego bed ni wantiere go. Nitie weche mathoth ahinya to mang' watieko odiochieng' ma kawuono en twagno mano mar bipartisan talk monego bed ni chakore odiochieng'ni ma kawuono. Ma bende ang' warangane kanyo ni ang' ochomo kama chalo nade. Ka wacho ni ero sirkal donjore kod wechego mag doho. Pachien mane kineno ka joyal buche ma ero osewach ni ero gino dar ge dara kuonde ma gisebedo kacha ka giyale buche. Mokwongo mano Mugure Thande ma bende kacha nochiwo chung' mare kata ng'eto mare manochiwo kowacho ni oyo sirkal kikete tem chik ni mano mar omenda kata Finance Act wano katero dare kogole Milimani ka odhi kacha Malindi. E kind darruok moko mantiere kar ka nyalo bedo ni en gimoro ma en buok ma doho ntiere godo kaluwore kod ng'eto ma gichiwo koso sirkal bende koro oketo lwete ma ungirore ahinya e doho ma pacho ka. Ingene daro jong'ad buche to en ok en gima rach nikech samoro be ka ng'ato obudho kamoro ahinya to odhi ong'iyo gi kama bede no onyalo ng'iyo kata gi joma tero weche buche e doho. But nyaka ing'i lwasi ma timore. Lwasi ema koro buogowa nikech ing'eni nyalo timo gimoro maber to yo mitime nyalo kelo buok. Ka koro jo ng'ad buche moko manyo ochung' gi jopiny ineno ka koro igolo gi dhi kuonde mamoko ma koro nyalo miyo ji par ni itimonegi kum, imiyogi kum to koro miyo ji dok gigeno ji dok piny e weche mag doho. So aparo ni nachako kawacho ni kome nyaka parane matut nikech ok apar ni jo Kenya sani ni kode gi geno aina mane wan go gi Maraga geno jo Kenya dok piny kuome nikech osenyiso ranyisi ma ok ber kaka otudore gi piny owacho. Mano miyo ji bedo gi buok ahinya kendo geno dok chien. Nyakoro moge jwang' paro mamoko bende podang' wayaw ni thuolo mondo mi yorno ka achiel kachiel kini montiere kar kae chenro mondo mi wayude ane achiel kachiel. Nyakoro moge jwang' twak man go odiochieng' ma kawuono ka sirkal kungo pesa kata oyo mano biro kacha kinde mane jotend migepe kod apisas mamoko moting'o jogoro mongirore kod jotend bede migepe mamoko ma bende koro ne owuok kata noketo kokgi e ogirimiti mar tich mano performance contract. Kinde mane gintiere kar kacha jatend piny Kenya noloso kendo nosiemo wengegi kendo achiel kuom gigo mantiere kar kacha en tiyo e yo makare ka gitiyo e yo moro maber kotenore kod tich ma bende gintiere go kar kacha. Wadana winja ne kaka jatend piny Kenya ne oloso mano kane ntiere kar kacha kar jot mare mantiere buo Nairobi ka kato bang'e ang' waduog warangi kiwinjo jotend migepe koro wuodhegi bedo kacha ka koro ing'ado kata kong'ade wach ni onge bayo aoyaye ka iwuok iwacho ni moko chopo e airport to wuok awuoka ka wilo lewni to dhi mana e piny machielo tiende nang'o mane achiel kuom yorego mag kungo pesa koso oyo. Wawinjane kaka nobedo kanyo juma mokalo. President has a performance contract with the people of Kenya and it is your performance that will assist him to fulfill that contract. So let us all do what we have to do and let us be efficient. As a result of using other people's money and contracting debt left, right, center, front and back, we drove our country almost to the brink of debt distress. I am very proud today that almost a year in, our economy has steadied. I shall deal with cases of negligence, misappropriation, embezzlement, theft, or rather misconduct or corruption in relation to public resources summarily and decisively. You are hereby duly notified. Jotend migepe koro kon John Mbadi sedo thuolo mar bedo e migao kaka jalup jatend migao kendo orak makama inyalo manya kora moge jwang' ma ok en tielo mokwongo ma ikete kogno en mani ma wang' ni rokete lela ma oganda onene kacha mathoth ahinya kendo otime kar jot mar jatend piny Kenya e kinde mani ntiere gi sani orak makamagi kod siem ma ichiwo mochiw sani ne jotend migepe kendo koro sekongi kacha ineno kanyo ni ero gope odok piny tiyo marach kod apisi onge weche mag mibadhi odok piny kod gigi duto magi gin yore moko minyalo ne ni tiyo godo mondo mi oganda
oyude chenro makare mag piny owacho kachel koda kamano bende mawinjo kanyo ka jatend piny Kenya wacho ni gope monego bed ni dok piny kachel koda katiyo kod omenda arietha mano moting'o nyaka wuodhe mag jotend migepe e kinde mani nitiere kacha kaka jalup jatend migawo kaitemo range gi sani nyalo bedo ni jotend migepe wuotho ahinya koso ma en mana achiel kuom gigo matimore sirkal ni ing'eni erokamano Cleophas ing'eni gima duong' kama nyaka winji en ni wach mar keto kogno orakni kata performance contracting nokele gi mane Prime Minister diereno Raila Odinga emno chako wach man jotich sirkal mana kako timore kembe ji giwegi mane sirkal mar Barwaba sirkal mar Barwaba nyaka bende ket kokgi nyaka ibed gi contract kata orak gi jok midwa miyo timo negi tich koro en gima ber kabisa kendo osebedo kodhi mbele en ani bang' kane sirkal mar Barwaba owuok e loch kata tich nochalo gima koro pek manomiye nodok piny koro kang'eyo koda jatend piny owacho masani dwa miye pek mane en go diere cha but kore kotime wabiro neno to kadebe ni Ruto wuoth kako wuoyo ne ber dobedo maber ahinya ma kisungu luongo ni if he could walk the talk to problem wagi jatend piny owacho masani ni en ni gima owacho ng'eny ne pogore gi gimotimo ibiro winjo kowacho ni jowage ok onego wuodhi oketh pesa e wuodhe mathoth jotend piny owacho gi officers mang'eny adieri ketho pesa to nie sirkal luongo ni wastage of resources nie sirkal nikech inyalo nwang'o ka jatend piny owacho dhi piny moro kata odhi e piny mar Amerika to wuodheno en gi ji kata par modhigo adwa nyisi Cleophas ni padiem madhi Amerika chiegni kuom ofisa kofisa en 100,000 mano ma jogo moteno jatend piny Kenya koso kata jotend migepe kata jotend migepe ibro nongo jatend migawo kata mana mochung' ne weche pi kata jatend migawo mochung' ne weche ndara kodwa dhi kata mana Amerika odhi e piny moro to ting'ore gi ji gi kweth dhano kia moro en personal assistant ting dai ng'ato kesa nyaka security iwanda ndi security dhiti mang'o kocha nikech mokwongo moko ting'o jotedo yes koyieni kata mana ting'o bunde mondo iwuog go Kenya ka so iwanda ndo security ne ndo dhitimo ni ang'o oko kucho nikech ng'amo ng'eye kata kucho mane nyalo bedo atari bende onge koro inongo ka gidhi gitiyo gi pesa mang'eny to mano en achiel kuom yo mar duoko kelo kungo pesa sirkal mondo tim tije mowinjore gitim kaka loso nderni kaka kelo ne ji pige kaka kelo yore thieth gi weche security gi gik machalo kamago to ma en mana yo moro matin manyalo konyo sirkal e kungo pesa yo maduong' mogik ma sirkal nyalo kungo go pesa to en tieko weche mag mibadhi nikech Kenya ka chon wachako ni 10 ewi 100 mar pesa mar pesa miketo ni mondo ota tije mag sirkal kata yore mag sirkal ne ikwalo sani nyocho sudo 30 ewi 100 katin anyalo nyisi ni 30 ewi 100 mag pesa ma iketo mondo tim tije mag sirkal obed weche mag kelo pi ang'o 30 ewi 100 dhi ofuke ji giwegi to kuonde moko ahinya kaka counties tibiro nongo ni chigni 50 ewi 100 iketho mane wi omenda monego beni tiye weche mag pesa mane koro ko inongo ketne project kata nonego kaw $1 million to $1 million kende madhi e tich monego beno tiyo $1 million dhi ofuko joma omi tich teko mar pango kaka gino itimo to magi mana kamilere karka nikech mana en omenda moro makore lach atamalo 30 kobedi kata atamalo kata 50 mano nus mar omenda ma onego beni tiyo godo weche mag dongruok ka ineno ka weche giduto timore to sirkal bende ong'eyo ni gik makamagi timore nikech gigi oginya wacho ni ero gikia no winjo kacha sirkal mar Uhuru Kenyatta kane wacho ni million kata kan bilion 2 malal pile ka pile tiende nang'o dibed ni ging'eyo to yore mag dino rodegi ema lal negi
to duonde mochung' ne kedo kod mibadhi mano EACC kuom ranyisi bende gitimo tijegi makare mondo mi gikony sirkal ma bende gin achiel kuom bede sirkal. Gigi jotelo ng'eyo anyalo nyisi Cleophas ni onge jatelo makia e Kenya ka kaka kwalo pesa Kenya ka. Wang'eyo gigi from the lowest level, wang'eyo kaka pesa kwalo. Obed CDF, wang'eyo kaka pesa nyalo kwalo. Obed Pes County, wang'eyo kaka nyalo kwalo. Obed national government. Gima timore en ni waonge gi chuny mar kedo gi mibadhi. Ni goodwill. And gini nyaka wuog kuom jatend piny owacho. En owuon. To kakoro inong ka jatend piny owacho kano donjo office, to assignment mokwongo en ni joma nigi cases edote. Cases ginorumo. Kendo nowacho ni mago joma no omaki nikech weche mag siasa. Sani bende ibiro neno ka joge nego ji dhi adhiya mbele gi timo gige gi kaka nyocha gitimo. Nyocha wach KEMSA wuok kai. Kawuono uchopo kanye. Nyocha wach odum sukari ma nigi kwiri ogol Mombasa. Miwacho ni nyaka jood bura moko ariyo ni sani wacho no ni kure. Iwacho ni nyaka jatend migawo moro ne ni joge no gwenye no luoke kaka winjosa ni jothuro wacho ni oluoki. Wabunge ariyo gi no luoke. Emomiyo koro wach ni nowuok. Kadine wabunge gi okoluoke, samoro dine ok wang'eyo kata ni sukari man gi kwiri ogol Mombasa kuchopi ous ogol oko kendo chopo kuom jopiny. Tadima timore makaro kamoro poro wakia ma ok ng'ato ogoe firimbi. Koro weche gi timore ilande sani nyo land wach sukari no oland wach KEMSA tino ka gilala sani giselala ngima dhi mna mbele kaka nyoen ang'o mabiro mono ng'ama chielo chako timo ma. So onge goodwill, onge chuny ma joge to ken kada mana sirkal masani kende, kada mana sirkal mosekadho, kada mana sirkal Uhuru Kenyatta. Wach KEMSA manotimore sirkal Uhuru Kenyatta nochopo kanye. Wach mar weche mag jo thieth health scandal manene owuok health nochopo kure. So nyaka chieng' moro wayud leadership kata telo okang' mamalo engas mamalo mar jatend piny owacho ma chunye te oketo ni koro adwa kedo gi mibadhi ni. To kendo sama te kedo gi mibadhi okabidewo ng'ato kati bedo wadwa kati bedo osiepna kati bedo ng'ama nade abro temo matek ni atieko wach mibadhi. Kae to ji bedo gi luoro to ji chako ng'eyo ni pes jopiny nitie kako onego tine jopiny. Komiyi tich cham msachi kada kedo wago wala go andi e yo moriere ma ok idhi ichaki keto lweti kama pesa jopiny nitie. Kiwacho ni magi yore moko manyalo bedo kata ni nyayo weche gi mag mibadhi okinyi ma kawuono kana roda piny kuom ranyisi wacho kanyo ni ero jotend migepe wuotho gi kweth moro malach ka giwuok ka gidhi e pinje maoko mondo mi ero gidhi timo gigi kata assignments meki magintie. Sani koro ko ng'ad trips ma nyalo bedo ni gibedo go kar kacha nyalo bedo ni jogi gin ga oko mar piny Kenya e yo moro malach ahinya ma gitiyo kod omenda mathoth. To rangane kata kinde manitie kata kaka jalup jatend migawo un trips magu ne chalo nade ponono nikech kinde go iwacho kanyo ni wuok udhi e pinje mamoko wuok udhi e trips moko maoko e kinde ma magi timore. Kuom ranyisi en omenda maromo nade mondo mi japiny bende owinjane ni trip achiel kende ma jatend migawo gilange kata ka gin ji abich onya bedo kod omenda maromo nade? Oluwore gi piny midhiye. But ka nyalo wacho average ka ng'ato jatend migawo nyalo wuok Kenya ka madhi e pinje moko kata wach ni piny mara mbugu mag Uingereza kata France kata US to ibiro nwang'o ni kitieko ka otieko ndalo 7 to pesa miluongo ni per diem kende ma onego bed ni dhi dak go kuro tichamo ok bi kawo katin to 1,800 ndalo 7 to ibiro nwang'o ni bang' mano nitiere bende ndege ting'eni ge travel business class mondo mi ng'ato dhi America nyaka ti gi $1 million gi bathe business class. Koro ibiro nwang'o ni ng'ato achiel ni at least otiyo gi $2 million mano kapok iwuoyo kuom joge ne mowuotho go ma bende biro travel economy to bende nyalo kawo per diem bende $1 million kuom ng'ato ka ng'ato biro dhi ma tiya gi average onyalo dhi malo ne ma. Koro ka ng'ato dhi kata gi ji 10 to mano kendo $1 million odhi.
So wuodhe jatend migawo achiel kende biro kawo milion kata milion 10. Mano wi podo wili chama jogi wuok giwe offices gibe ok giti. Koro nitie gima bende economics luongo opportunity cost. Ma bende ka giwe offices gi tich mane gitiyo either ok gitim oro ng'ato koro time. So nitiere lal ma bende wacha kwa yudo nikech onge apis. To ka jogi odhi oko gima be nyaka ipenj ni to jatend migawo ni kodhi oko en yuto mane mokelo ne Kenya. Ka ng'eny gi gidhi adhi wuodhe moko ma onge gima ohala ma gino chako kelo kata yuto ma gino chako kelo na Kenya. So mane kore kuma tabu nitie ni watiyo gi pesa e yo ma ok kelnwa yuto e yo moro amora. Kada neni pesa gi kotiyo to nitiere kata mana investors moko ma wadwa kelo mabiro ka to keto kembni keto ji yudo tije to jogi chako kelo taxes bende ka osuru isolo to chako konyowa gero uchumi marwa to ne wuodhe go krach. But ka wuodhe gi timore to onge ohala upenda ka ng'iyo diere mane wanie sirkal mondo mini iwuogi kidhi e wuodhe gi ne nyaka bed ni nyaka ne kuongi inyis sirkal bed convinced magi bed gadieri ni wuoth materi no achiel ne ok inyal timo gino kokadhe kompyuta. Ng'eni piny kendo sani koro tindo tudore. Gik mang'eny ma tero ji oko kiadhi lan gini adhi somo gini inyalo kawo kompyuta tidiyo tineno gigo tineno isomo gima ne idwa somo. Koro nyaka convince sirkal ni kidhi oko to idhi kelo ohala moro. Naneno ka gino nochake kata diere mane makaito ahinya nyaka koro ne wan gi Kimemia nikech Mudhaura nowene Kimemia tich kuketo foundation maber kabisa. Koro kane Mudhaura nitie ana bedo e bunge not as sirkal as assistant minister but samane ane bunge party marwa ne ni sirkal Mudhaura ne ni office kende notelo ne piny owacho kato weyo ne Kimemia ne no discipline e weche mag management mag sirkal. But bang' ma ka koro chochni obede ji tinde wuotho oyaye to gima duong' ni to nyaka waket gi mibadhi. To be nitie wach moro ma bende ni kelo ka mar weche mag gope. Ing'eni chako kawacho ni gima dhiera gi jatend piny owacho masani ni gima owacho pogore gi gima ni e ground. Ji tinde winjo ka wacho ni kwa ground vitu ni tofauti. Adiri makende en ni sirkand ni kawo gowi molo sirkal moro amora. So giwe wuondo jopiny uduto wuondo jopiny ni sani ni gope ni kawo mang'eny diere cha to sani ni koro gope okawo. Sani ma gope ikawo kendo sani koro wakawo gope ma bechgi tek moloyo nikech waduogo koro wakawo gope e Kenya ka miluongo ni domestic debts. To domestic debt iyudo ka sani kikawo gi percentage mikawe gen 15%, 14% kata into 13%. Sirkal ok onego ol gowi at 15%. Ng'eni gowi ka ng'ama nigi lony weche mag pesa gima keto percentage michaji kata tamalo miketoni ewi pesa miolo gin weche ariyo makete. Ahinya gima duong' en gima iluongo ni risk. Yani pesa mamini kamiyo i pesa en thuolo mane ma pesa ni nyalo lalgo. Nyaka ng'i ni to pesa mamini nyalo lal koso nyalo duogona. Ka pesa no nigi thuolo mar lal tabiro goyi abiro ketoni atamalo mang'eny ewi pesa midwokona. Sirkal achiel kuom joma iluongo ni nigi low risk molo ng'ata. Nigi sirkal nigi yore mang'eny madwoko gowi. Ok onego gikaw gowi gi atamalo mang'eny. Mar ariyo en ndalo ma gowi kawo kodi. Ka mi gowi mar ndalo ariyo ok abichaji pesa marom gi ka mi gowi mar higa adek. Nikech ka mi gowi mar higni mang'eny thuolo mar pesa ni lal bende ni malo. So inwang'o ka sani gope ma wakawo domestic debt gi gin gope mandalo gi tin to risk bende ni piny to atamalo michajo sirkal en 15 kata nyaka 13. So ere kaka wabiro chulo gowi gi nikech gope gi be wakawo gi to kuma gidhiye malong'o ma chieng' mo ginyalo kelo yuto maduoko gi
bende ok wang'eyo ino kikawo gowi mondo ochul go mshahara mar jotich nikech mano bende achiel kuom gigo ma sirkal ma Kenya Kwanza osekete pek kendo kata ginjo ka jatend piny Kenya ne loso sani wacho ni ero uchumi mar Kenya osechopo kumoro makare ochopo e yo makare gope pod dhi mana nyime kawo gowi ok rach kama itiyo kod gowi ni ema kelo tabu kata kama nyalo kelo ber ma opogore kama ibete kaka jaod bura gi lony mari bende machon mano kaka intie kanyo bende kaka jalup jatend migawo bende iparo ni kata gope gi kokawo to ketgi tim en achiel kuom yorego ma sirkal ne otigo mondo mi okungi nikech kata kiwacho kama ne sirkal mar Kenya Kwanza donje kama ne gowi nitie gi kama sani gowi ochope bende ni kumoro ma inyalo paro ni nyalo timore thuolo mag dweche 9 ka gin gi paro mano mar kungo omenda ma bende gikawo kakawo lagi ing'eyo mokwongo ok ang'eyo kuma Ruto dak e piny kende owuon kikono jopiny ni sani koro uchumi marwa osekawo kore yani koro wadhi maber to ji onge ing'eni kidwa ng'eyo ni uchumi dhi maber ing'e gi pesa kadonjo fuko jopiny wuotha ne street penja ne jopiny ni kawuono gi sama nyo Ruto kawo tich ere pogruok mantie e pesa madonjo fukegi be giwinjo maber moloyo kaka nyo giwinjo chon gibiro duoki ni onge ng'ama winjo maber in fact gima sani odwa konyowa matin en koth nyo chwe chiemo dwa yudore otherwise sani de koro jo Kenya winjo matek mane pok odwaro nwa to koth manyo chwe ni gi chiemo mayudore ni chiemo no biro bedo ndaladi by December chiemo kamoro serumo so onge gimoro ni ji winjo maber sani ni uchumi ose stabilize mane tino ka jotich sirkal pod nigi midhiero e yudo kata mshahara gima duong' manyalo wacho ka en ni yes kawo gowi ok rach mana kaka iwacho to nyaka ing'i gik moko ariyo sama ikawo gowi gik moko sama ikawo gowi nitie gik ma nyaka ing'i namba achiel en ni gowi ni kawe kanye gowi mikawo e Kenya ka e piny ka mayo jo ohala maka thuolo mar bende kawo gowi miluongo ni gi crowd the private sector the crowd out the private sector ke sirkal jo bengi gi jo ji wegi ma dwaro man gi pesa jo mwandu man gi pesa manyalo olo pesa oero ni gidegi ol sirkal pesa moloyo Cleophas kata Mbadi nikech sirkal nigi thuolo mang'eny mar duoko pesa so sami kawo pesa e Kenya ka mokwongo igolo jo ohala monego bed ni kawo olo pesa ni mondo chak go endnigi kata omed go endnigi mondo tije oyudre so ikelo problem economy nikech sama tije ok oyudore ji mang'eny ok ti pesa manyalo gero uchumi onge ming'ado usuru kuomgi to gimbe gibiro mi problem ke jokuoge medore mar ariyo manyaka ing'i en ni to sami olo gowi ni idhi chaji percent marom nade kata atamalo midhi chaji koro kiduoko kako ohala ma pesa no nyuolo enadi mano nyaka ing'i mar adek nyaka ipenji to pesa ni atere kanye adhi timo kode ang'o to gima adhi timo kode ni be nyalo duoko pesa ma olo ni machak duok gi wiyecha so ino kaka sirkal Uhuru Kenyatta gi Ruto mane gidonjo 2013 ne giolo pesa moro miluongo ni Eurobond kata syndicated loan machiel kuom gi wadhi duoko this financial year wadhi duoko 277 billion pesa ni gima notimo maduong' en nomiye Anne Waiguru mondo oywego Kibera los kiang'o now loso Kibera ok rach but kiloso cho Kibera choni be biro kelo nueng'o maduoko gowini mano gima nyaka ipenjri ang'o ma mono wakawo kare pesa mwachoko osuru Kenya ka mondo waket moro dhi omi Kibera obed maber kata obed maler omi Mathare obed maler nikech jowago bende dwaro kuon maler but pesa mwaolo to ningo either water e ang'o achiel wanyalo tere ndara moro mabiro miyo ji golo chambgi e puothe to dhi uso to sama giuso cha wayudo osuru king'ado to dok ne sirkal yuto kata los ko ndara mo madhi e dho nam kata mana Nyandiwa Gwasi kata madhi kama rech wuokie to rech ni ibiro use
Sami use sirkal yudo nuengo nikech ging'ado osuru. Ibiro long chiegni 30 ewi 100 mar pesa mawuok e rech dok ne sirkal. So sirkal bedo gi teko mar kendo gero gik mamoko. Inyalo tere pi moro. Pigni biro konyo e industries. Iwinjo? Industries ma bedo gi yuto, ting'ado yuto gi ka to dhi ne sirkal. Kata health, koro wangima, wan gi nguvu mar tiyo. Ka koro pesa ni nyalo thiedho ji, inyalo keto osiptende mabeyo, ma ka koro iwinjo ka dendi moro kata kori moro let matin kar mondo keti piny juma mangima. Inyalo mana bedo matuo one day ka off, to kiny kisedhi osiptal kisetiyo koti ngima. Gigi duto nitiere karka, kendo kamibete, karkanyo ka ng'idhi nyime kanyo ka idwoko, odo mada achiel to ka wiyo masani. Bende nitiere thuolo, nikech yuto gitu nitie apeyni moko moseger. Nitie moko ma toll stations moko mantie pacho ka. Nitiere apeyni moko mochomo kuonde milose mwandu. Nitiere dho wedhe mantiere mwandu mopogore madonje. Nitie mago matimore border. Nitiere yuto mabiro pacho ka. Bende nitiere geno kata paro ni sirkal nyalo kungo matin ma giyudo kapo ni gitin. Kata ka ging'eny to nitiere ode ka. Bende sirkal nigi paro machalo kama mar mondo mi gikunge matin ma giyudo pacho ka mondo. Thuolo no to nitie but gimo ka ng'eyo be nitie thuolo paro machalo kama paro to ok dang'e nikech ng'eni paro to jo Kenya Kwanza mong'eyo ma sirkandgi gin ma ging'eyo kata gin gi paro but nitie thuolo mondo ing'eni gimo Uhuru Kenyatta nyotimo maber kata bedo ne owewa gi gowi en ni gimiluongo ni infrastructure to nyoketo kech wan gi nderni nitie kuno mabe pod dwaro nderni to adieri makende en Uhuru Kenyatta nyoketo pesa mang'eny ahinya e weche mag nderni moko serumo moko pok orumo moko korko chake ging'eny Uhuru Kenyatta nyoketo nwa railway ni kata bedo ni beche nyodhi malo zaidi jo chiemo nyodonje to entie onyalo tiyo tije Uhuru Kenyatta nyochako weche ports alap set project nitie wan gi Lake Victoria manyoningo chake koro transportation and all that geothermal nyo Uhuru keto nitiere yeuni moko mabenyo olosi so weche mag thieth benyo otemo loso gima koro noningo Ruto tim en yo wekedo gi dongruok manyo Uhuru timogi owachi ni yes dongruok nyo nitie to nyo wadwa olo pesa ahinya an adwa kedo gi dwoko pesa ni oae weche moko mag koro moro ji e yore mag siasa to o reduce weche mag keto pesa e weche mag infrastructure mang'eny to focus en dwoko gowi kwase dwoko gowi ere kaka de wayuae jokel mwandu mondo bi Kenya ka andi nyalo na yuayo jokel mwandu ka gimiluongo ni tax regime mari ber yani yo ming'ado go osuru ber kendo ng'ato nyalo lieko aya koro adani wamake kanyo ni maro ang'o duoko ka mondo morang're weche gi mag osuru mano gima nowacho kata ka nitie ka jot mare nire kaka onego bed ni ichoke iwacho ni ero ji osemiye nying mopogore nowacho kinde mokalo ero chak luonge ni Zakayo tiende nang'o ka koro nitiere kar kanyo ni en ng'ama ohero mana weche go mag osuru to en ang'o ma osuru japiny penjore ni king'adowa mang'eny kama dongruok mane ma wadhi yudo mano kotenore kod gigo duto ma gintiere kacha to kinde mane minyalo bedo kiwacho ni ong'adwa osuru mang'eny kata ong'adwa osuru matin kata yo moro makare nyokor monge jwang' ntiere kae kod jaod bura mogwel ma bende kinde mokalo nosebedo tiyo kanya sirkal kaka jalup jatend migawo kiny ma kawuono wan gi John Mbadi wamedo mana twak wakaw yo masani ka waduogo wadhi nyime ko twak iketi mana Ramogi TV. Kanyiero kod mor dhi nyime inde mone nadwa bedo lawyer ka koro piende mininde okinya ban weche mopondo be medo ng'eyore mushene dwa participation ni winjo Pesa na mise cham oinga yie nyaka garus combine to kwe kethore kind ji ona wewe wanamgwenya si onjaore ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony yani mtaani sani ji tema pek nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Ngoma Uwake en od jothum. Ngoma Uwake akelo ni mix mokwe.
reggae, ja Rastafari. Twak gi jothumbe nyakura mago jonka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Ticha Beach nyakura mago jonka sukus kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Vike wukich tichario tichadek tichangwen tichabich sapar gida kapaga beach nyaka sapaga rio warom. Kokalo kuom lakteche kod thieth wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima wabende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chini mama charusin. Ako mama chaga ngwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. Machini nyakora Ramogi jonga seduogo ntiere kae chenro mar piny koro dhi nyime imedo mana oro ote ka ikonowa kacha ni do chenro e yo machalo nade ote redek madonjo kar ka Floziane to wacho ni oyawre e Clover asemole Twak kendo mos na jatelo Mbadi kanie studio kar kanyo erokamano nya kuom chopo kar ka Wycliffe Odhiambo wacho ni an gima ng'eyo sani en ni Sirkal tiyo kod agoko mang'eny. Sirkal should work on value mano mara Kenya shillings against US dollar. Mano e gima wacho kar kanyo Rabala wuoda Diedo Philip wacho ni an kodu nyaka giko mosna mheshimiwa Wanyang ka intie kar ka wacho ni Vaniki Richard wacho ni inote marino kaka sobu kinyi makawuono kata kamano anga duo kanyo kama chielo mondo miang wayuda ne ote moko mantie kata ote mari ochopo wacho ni ene chenro kendo hano wacho ni orna uru mana bundles mondo luwe YouTube donje mbui ma Citizen Digital kata dhi yude yo makare kidieny mar live idhi yudo kanya achiel kachiel to koro mo jong wadhi nyime kidieny ma chope sani wapenyo kanyo kaka sirkal onego bed ni kungo kata ka sirkal bende kungo adieri sani yuto magi yudo kokalo kuom osuru chiko meda ntiere kar kae mana paro mantiere wiye kanyo ke paro mopogore koro mienjo to nyaka sani ka en paro kotenore kod weche gi mag choko osuru kachel koda katiyo kod osuru e yo makare en gi mopogore ma jopiny osemiye kaluwore koda maino moketo e choko mag osuru awinyane kaka noloso bene mano jatend piny Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa mlima na watu wa Kenya ya kwamba sitawaangusha, na ndio mnaona hii kazi tunafanya na bidii na kujitolea. Naona watu wengine wanasema nimekaza watu sana, lakini ni kwa sababu ile mumetufanyia, mahali mumetutoa, hatutaki ifike siku ya kwamba nyinyi mtasema ile juhudi yenu imeenda bure. Ero okanyo ni gik moko duto moketi ok ochope yo makare chenro mag choko osuru
sani chik mar omenda nitie onego bed ni kanyo osechako tich wasewinjo kanyo milome mosegol kere onego bed ni chako ng'ado jok moko ma opogore opogore osuru dhi bedo kata ka ichoki osuru gi ka ochokgi japiny onego bed ni winjo ber mar choko mag osuru makama nikech koro ka ng'ama yudo siling 1,800 gi wicha kaluwore gi chik omenda onego bed ni ng'ade kacha atamalo 30 kod abich ng'ama yudo moewo 1,500 kacha atamalo 30 kod 2.5 ni ka ichak ng'ade wiye kanyo tiende nang'o ka ng'ani nitiere wiye ka osuru ichoko dongruok madonjo ng'ato bende penjore ni aya magi dhi bedo kata kade kanye ere kaka sirkal bende nyalo dhi nyime mondo mi omed mana kungo kaluwore kod gigo magiyudo mondo mi gichwal ne dongruok e jopiny. Ing'eyo ni ka Ruto nyo bedo gi economic advisors maber joma advise on financial matters gi weche mag taxation to dinyo ng'eyo ni ng'ado ji usuru mang'eny ok kel pesa mathoth ng'ado ji usuru mang'eny nyalo bende duoko usuru piny ng'e ni mano kachak wuoye bro chalo class but adwa kete yo mayot ing'e ni sama iketo koro idwa ng'ado usuru kuom joma wakaw kuom ranyisi wach mar housing levy ikaw achiel gi nus ewi 100 kuom ng'amondiki gi ng'amondike ng'e ni sani to kendo en on gimiluongo ni gross msachi te ubed allowances ang'o igo kwan no kanyo so mokwongo biro miyo jondik ji tich ok bi medo ji mshahara nikech samo medi mshahara to medo usuru chabe to samo komed ji jotich mshahara koro ok gibi jiwore ne tich ok bi mano they are not motivated mar ariyo kendo kuom ma en makosa maduong' ma Ruto timo en kawo mshahara to o treat mshahara kaka nweng'o kata wealth salary is not wealth wuok e gimiluongo ni capital investment wan gi capitalist or capital gi labor capital en mwandu en weg mwandu magiluongo ni jo capital to labor en achiwo tekona kaka tich munda tigo so kimia pesa nikech labor mano ok wealth kati mia mna milion 10 kaka mshahara ok en wealth en pesa mawuok ne joma nigi mwandu moketo mwandu gi ki invest mwandu ing'iew bond kawuono kata igero duka moro kelo pesa mano wealth to onge kaminyalo ng'ado usuru e mshahara ng'ato 35 ewi 100 to usuru mar wealth to en 30 ewi 100 miluongo ni corporate tax onge piny moro amora kata ngi wuoth midhi kure itim research onge piny moro amora ma gimiluongo ni individual tax ingo corporate tax makanya kama nya bedo ni pogruok e sirkal kaka gibedo ka gigo kwan gi kanya kama pogruok gibedo kod weche go mag choko en ng'e gima joge Ruto advice to timo en ni gidwaro gik moko ni quick wins yani gineno pesa gidwaro ni ging'ad pesa mondo gilos go weche gi to mano ok dhi konyo gini dhi na miyo joma ng'eny ok bi dwaro kelo kembini gi Kenya ka mondo timo alazani kiyudo report no ni ji mang'eny ringo dhi Tanzania jok manyo keto mwandu Kenya ka ringo dhi Tanzania joket mwandu ok bibiro ka nikech tax regime ma Kenya ka oingo ok ne gilwase maber it's not friendly so ma kelo problem maduong' kabisa kendo dhi kelo problem maduong' ne uchumi marwa ibiro nene nyimeka ibiro nwang'o ka ji mang'eny wuok e skul to tije onge nikech kabend choko suru ma Kenya ka discourage investment in this country so mano gima ne oningo bed ni Ruto bedo advice mar ariyo pesa ne dhi kanye iwacho ni keto sirkal bedo mayot to PSS timedo Uhuru nowe PSS 40 itere 51 nyochi tuch gi gimoro ni kas ma kote mochunge uketo jo kas gi 51 PSS ne 50 kas uketo 51 jo Kenya ne oko
kasni en gima jo Kenya ne ok dwar. Nikech jo Kenya ne oketo kom miluongo ni mar jatend migawo, miluongo ni cabinet secretary e katiba. Kaito ng'ama luwe magikete katiba en PS. Idwa kawo position moro ikete diere ka. Ma ne ok en dwaro jo Kenya. Dine bed ni gidwaro position machielo. Assistant minister ne nitiere sirkal mokadho. An abed assistant minister. Nikech jo Kenya ne okete. To kanyo jo Kenya ogole, owacho ni minister ema gidwaro, to gi jagoro mungirore. We jo Kenya kamano, mane mane gidwaro emomiyo ne gikadho katiba. Nyalo bedo ni seyo makata ibiwo ne sani jatend piny Kenya William Ruto. Seyo makamano bende ne obi ne jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nikech ma bende ne nitiere karkata. Embe nokelo kas. To kade Azimio donjo. Bende gidhi nyime kod thuolo mar kasni nikech kasni kata jalup jatend migawo en lemo machalo ero kanyo nen mar miyo jogo mano ok oyudo kombegi kuonde mopogore opogore mana kaka waneno kanye listi manoro en mar go siasa. King'iyo ng'eny gi gin jok mane ok odhi maber gi siasa. Magi joma nodong' ema ng'eny gi ne oket ka. To kas Uhuru ne nigi 23. Ruto ne kete 51. So Uhuru notimo makosa. To Ruto koro timo makosa di mang'eny. Now ipenja Azimio. Kaka ng'eyo jatend Azimio ok aparo ni oketo kas. Nikech kas jatend Azimio nong'e maler ni kas ne ok oluwore gi chik. So ok ane ka kas dobedi. Nitiere kombe moko minyalo miyo josiasa mogore piny. Nitiere embassies, gidhi embassies gibed ambassadors. Gibed migi tije mag boards moko ginyalo bedo chairs nikech adieri gima bende nyaka wayiere ni the fact ni ng'ato nyoni e siasa ok oulo ni koro ng'ano onge gi rieko moro amora monyalo medo. An achiel kuom jomoko believe ni ok onego criminalize politics be. So gimbe nyalo migi tije moko gitim kata mana PSS kaka Ruto nitie jo PSS moko ma bende obed kiyudo ng'ama nigi lony mowinjore inyalo keto PS kata nyobed ni ane siasa. The fact sani as ni nyabedo mjumbe sani kurane tam na mara 4. Ok ogolo gik mana some wiya gintie. So anyalo yes so kikao ya iketa kama owinjore koda. Pod anyalo tiyo kata obed PS kata obed CS kata obed ang'o. Pod anyalo tiyo. To kik bed ni kawa iketa simply nikech idwa miya idwa rewada tiketa kama okaromogo. Nikech idwa miya rewada. Ikao koro in kaka na chiwo mfano ineno ka sani nyogi golo clip na kendo kanyo kero ywagore jatend piny owacho ywagore ni jogegi moko kia kata tich momi ong'eyo mologi to ng'ato ni in charge of ministry mar water to ong'eyo molo ng'ano ministry of water manyiso no yiero jok manok nyal and na wacho gini chieng' mane watimo puotho ne jotend piny owacho jotend migepe na wacho maler ni ka ng'iyo jotend migepe ok gin gi lony mowinjore. Magi maneno ni jatend piny owacho dwaro riembo sirkal ko State House emomiyo yiero advisors mang'eny kamoro advisor. Ing'eni jatend piny owacho kata cabinet secretary emoningo bed principal advisor mar the president. Emigawo mochung'. Emomiyo wan gi cabinet. Cabinet is the highest decision making organ of the country. So jotend piny owacho advisor. So samichake kawo advisors ni. In fact afadhali jatend piny owacho jatend migawo obed gi advisor ma advisor mondo dhi advise president. Koro sami kane omiya kata migawo mar pesa mar omenda. Tichaki keto advisor to in jatend piny owacho. Iketo advisor tambe an ka. Koro iri ng'ama idhi tiyo gi wachne. Advisor nicha koso an. Mano conflict of interest. To nodhi ukaw ket kuro kaka ng'ato kaka Aisha Juma mana wacho. Ing'eni tabu maduong' ma wan go en ni civil service marwa ok ni dwaro reforms ok oti maber. Ng'eny gi samoro ng'ato ng'awo koti kanyo dhi kamoro jotend piny owacho nitie yulo e tich. To bende gin jok moko ma nitie corruption bende ng'eni jowagi ema onge corruption manya timore ma procurement department kia kata finance department to gi audit department. Magi jomo ng'eyo kuo moro amora onge kaka chief executive officer kata PS nyalo kwalo ka ko involve chief finance officer
ka ok involve the head of accounts, ka ok involve the head of procurement. Jogi nyaka bed involved. So nyaka wa change mindset mag jogi. Ok inyal miyo tijno Aisha Jumwa makia kata ni to civil kata penye ni define civil service. Learn is civil service anango. Ok be defined and ok ni achahe. That is the truth. Nitie kama ng'ato gikie nyaka wapuoye bende osetemo ndi kiluwore gi kabin somo mare gi kumo gikie otemo joma tin manyalo chopo kanyo but gik kode kama onego gikie kikadho kode kama onego gikie koro imiye problem en to piny bende ikete problem. The country is now in problem nikech wan gi incompetent cabinet. To kindegi gin telo ma omedore kiwacho kanyo ni nitie kwan mamalo ka irango sirkal machon gi sirkal masani jogo mantiere kacha e kuku mar telo mano mar cabinet kata mano ma oluoro jatend piny Kenya kama gintiere nyaka sani bende onyalo bedo achiel kuom gigo manyalo bedo ni kelo pek apisas mang'eny nyaka jochwal paro kata advisors mantiere karka makoro nyaka chulo osuru nyaka chulo sara to sara ni bende ma sirkal osewacho ni oyo ok obi kawo gowi oko mondo mi wachulo sara gowi koka oko wakawo gowi ne dongruoge to bende nitie thuolo moro amora nikech ma en gimoro mabende osebedo kata kudhiro kaka kweth mantiere Azimio paro mano chwalo ne sirkal ng'aduru kata duokuru piny kwan mag jotelo maditogi mantiere tend migepe kaachiel koda ka mano mar jolup jotend migepe mano mar kasno man lan kar kacha nyalo bedo ni thuolo ma gintiere godo pod gionge paro iwacho ni ero paro to gin jok ma nyalo bedo go kar kacha kaka sirkal to thuolo ma gintiere go kaka jotelo matayo piny bedo kod lemo ka lemo ma imedo iwacho ni cabinet ni osiko komedore pile ka pile nitie jochwal paro ma iketo mabende nie komiti mopogore opogore pachgi ni kure ka gineno ka gik ma kamagi medore mopogore gi mane sirkal mokalo mane giseyo machon maruru ne tim. Ingeni makosa maduong' mane joma nogoyo kura ne Ruto timo en ni ne gigoyo ne ng'at ma pache te nie siasa. Ruto pache ok ni managing the country, ok ne pache onge leadership, pache onge managing our economy. Ruto pache te nie ere kaka bro dok 2027. Gimoro amora motimo wacho ni kawuono obed kata na limbe modhi kamoro kik pani Ruto dhi limbe no mondo kel dongruok. Ruto dhi limbe mondo olos go siasa ne ma 2027. En ng'ama paro apani onindo to chiew to chiemo to riyo mana ko paro siasa. Mindset machal kamano ok nyal miyo piny motelo ne dongre. Jo mose dongo piny gin jok mokawo siasa oketo thenge sama gidonjo ofis kata yiero margi to ging'iyo kaka gimi jopiny gik ma jopiny dwaro. Koro problem man ka en ni pachwa dwaro wa ma jo Kenya Kwanza te en ni to dwaro ge telo nade. Omiyo gik ma onego tim to ji ong'eyo to gigo ok timre. Emomiyo ka giyiero ji gikete sirkal kade nyokas gi yie madonji ne jok manyo mikas ng'eny gi kata area momigi no onge value makidhi mede to omigi mana nikech siasa ma 2027 mono kiki gi wang kuru 2027 gidhi gi campaign ne jatend piny owacho to ng'eny ni ng'ata kiyiero ng'ata achiel kata bed jatend piny owacho kata yiero jagoro mongirore kata yiero kas sa yiere gi dhano turi. Sami yiero ng'ata achiel yiere gi PA yiere gi secretary mo kata achiel yiere gi jo advisors bodhi biro go yiere gi protocol yiere gi security yiere gi mafuta gi geche. So kombe mimedo gi duoko nueng'o mar duoko pesa ma jo monego dhi bed ni tiyo ne jo piny nikech koro nyaka wachul msara nyaka meet allowances nyaka wamany ne gi security jomoko rito nyaka miechgi. Mae gima nyaka wang'e ni to ka omi sirkal ere kaka inyalo keto sirkal obed matin kata obed miluongo ni lean government. Lean but efficient. Ing'eni ji be ka ng'eny efficiency onge. Iwacho ni oyieyo mang'eny ni pok okunyo bur. Oyieyo matin ema kunyo bur. Kikawo minister iketo kanyo ikawo kas iketo ikawo PS iketo PSS gibiluongo ni ministry achiel nitie PSS kata adek. Makoro nyo wagike okang' makoro PSS laro ng'ama bed accounting officer. Koro nyaka moko wuogi wachopo kanyo nade. The moment makoro ji laro tich
it means ni tich tin to ji ng'eny. Ere gimomiyo dang' iket tiche monego bed mang'eny to ji tin. Koro wacho ni watiyo ofis no nega meda uru ng'ato. To ok inyal keto ji mang'eny to tich tin. Mano koro keto yieyo mathoth ok kuny bur. Mane ma inyo sirkal ma wan go mar Kenya Kwanza. To be oseinyo sirkal gi mang'eny. En wani jo Kenya ne lemo ni kwayudie jatend piny owacho moro madhi keto service delivery mbele. Ne gimoro amora. Wachopo e kidieny kod dakika 15 kata otieko twak okinyi ma kawuono. En lek mar jatend piny Kenya mano kano donje telo mar mondo mi nowacho ni nitiere weche kata paro mano dhi bedo kacha mondo mi oduok piny kitiyo mano mar omenda ma osebedo kacha ka girango gi achiel kachiel. Kinde ma gigi duto timore nyakoro Ramogi Jwang', bende lek ni osechopo e yo moro makare. Mano kama wantiere karka jatend piny Kenya William Ruto ne osingo kanyo ni sirkande dhi bedo kacha karakore kod mibadhi, dhi bedo piny karango kaka Uganda tiyo kod apisi magi, duoko piny gope mago ma sirkal ntiere godo, kachiel koda kaneno ni ngima jo Kenya ochopo e yo makare, kachiel koda kamano mar duoko piny nengo mar ngima. Sani kama Uganda ntiere, bende en lek moro mane ni kare. To nyaka sani mana ka watieko twak mano mar weche go mag kungo pesa mondo mwadonje weche go mag twak matimore odiochieng' ma kawuono. En paro mane ma ntiere godo. Bende ma e sirkal mane aslas paro ni dhi bedo margi kalore gi yiero. Ingeni yiero manyo wadhi e nyoro higa mokalo tarik 9 dwe mar 8 ne en kawuono higa mokalo 12 months ago. Awinjo kapod ji wacho ni Ruto osetiyo dweche 9. No, Ruto sani koro tiyo higa. Chieng' motime yiero ema wan wakwano. So higa orumo. Gima duong' mane both Azimio wuoye to gi Kenya Kwanza ne en ngima mane ni malo. Onge ng'ama ne wuoyo kata loso nderni. Onge ng'ane wuoyo all this. Gimoro amora mane wuoyo obed kedo gi mibadhi. Obed duoko gope chien. Obed ne wang'iyo go kata ne walengo go mana cost of living, ngima. Kidwa ng'eyo success kata ka sirkal ni odhi maber kata ok odhi maber, ibiro jaje gi ngima. Ibiro jaje nito ji winjo nade. Gin gi pesa e ofuko gi koso onge. Wayudo chiemo mayot koso ok wayudi. To ng'em ni samanyo Ruto donjo telo ni gimotimore ni ngima omedo idho. Kae to king'iyo osuru manyo keto omedo idho ngima. Nikech onge kaka inyalo duoko ngima chien ka bech mafuta. Nikech pod Kenya ka pod rely on fossil fuel. Pod mafuta ema tayo uchumi malo. Kata obed mana stima mwaliel go ni. Nitiere component mare ma pod mondo wa generate stima ni kadho kuom diesel. Kata mana factories mang'eny tiyo mana gi diesel as alternative source of power. Pokwa gike level ma wanyalo wuok e fossil fuel. So kinyalo keto medo suru e petroleum products makoro en 16 ewi 100 to bech ngima nyaka idhi nikech achiel transport oidho. Sani Cleophas kikono ng'ato kumoro manyo piko tero ng'ato gi shiling 100. Sani kiluonge ni to be anyalo orie kama nyocha achuli 100 ni ko weni 150 dhigi duogo 300. So achulo 100 moloyo manyachulo ne tich the same job. Ng'ato kaka ana nyalo afford, maybe imbi nyalo afford, but jokoro gweng kacha joma nyodhi e chiro koro nyaki iti gi pesa mang'eny e tero gige ni e chiro. Imbende be pesa mitiyo gono nyaki kete cham. King'iyo sani adwa mi just an example ni thurwa Gwasi kane piny ochiek kaka no ochiek ni Gwasi ochiek maber ok odhi marach. To nyaki nwang' ni bech oduma luar nyaka siling kata 50. Sani mano onge. In fact bech oduma manyo chako go koko ni udwa wito oduma nyodhi 120. Bech oduma bro stabilize 140, 150 gorogoro. Kapok ugik by December oduma ibro us katin to 180. To kwa donje higa manyien obro bedo 200 gi wiye. Ka upono kochiek tibro nwang'o kaka by the time wadhi dwe mar 5 ka 4 5
oduma en siling 300 this time. Mane kaka ekuma ngima oseketowa. So nyaka wangi ni to sirkande ni bende okedo gi wach mar ngima modhi malo okane nyaka samo wuoyi. Corruption okedo go ere. Isana no ngamo corruption mane. Weche manyo wuok gite donge ochak ni inono gi donge wach gi usakola. To that an kaka ngamunge weche mag pesa an wonya kisimba ka. Onge det ok dhi piny. Det medore Kenya ka. Gowi mwaolo. So ere ngama ni bed gi geno e sirikande ni en ngama wuondi mabro miyo ibed gi stress for nothing. Jowanya ka ikra ni onge gimwa geno e sirikal mar Kenya Kwanza. En sirikal machalo en pata potea. En wala mwagoyo mar chumbu. En wala madhi wangowa. Nyakoro moge jwa mano paro mantiere kar kae gimero mano donjo ka achiel ka wantiere kod wendo mano John Mbadi. Wamedo mana twak nyakoro moge jwa sirkal kungo pesa yo machalo na nyaka sani koro wachopo kinde ma wantiere go achiel ka wantiere kar kae. Nyakoro moge jwa kinde ma chope sani wadani mondo mi wadhi okang machielo. Okang wada chope sani en okang no mano mar weche mag twak. Weche mag twak pek mar ngima Azimio chiwo kaka achiel kuom gigo magida lose mapek ahinya mantiere kar kanyo. Kama chielo jo Kenya Kwanza wacho ni oyo kae waonge kodango waonge koda dwaro mar twak ewi pek mar ngima. Twak chakro duche makaono nyakwara moge jwang mano ka gintiere bure Nairobi kae ka romo mar Bomas. Koro ka twak chakore gin gik mage to winja ne achiel ka koro ka wuok kuom jakanyo mabende nitiere ruogno mar Azimio ka en jakom mar ODM. Nitiere paro mopogore mamiyo mantiere kar kae to winja kachako kuome nyaka sani gigo ma Azimio dwaro lokruoge mantiere kacha IBC mondo ket kacha commissioners go manyien mondo miyo nywan gi e paro go machalo kamago kachiel koda ka gigo ma Kenya Kwanza bende dwane mondo mipek nyaka sani kamontie matwak e tielo mar adek mane higa ma wantiere sani odhi bedo kacha kochomo e yo machalo nade matwak mar kwe koso twak mar thek ithego ang'o ogana odhi andara nikech ang'o arwaki ni kendo machiegni tielo makoro wantie ka moro koro ka wadhigo mogik dakika 10 modong' e wiye ka mondo mi waranga ne weche gi mag twak machakore odiochieng' ma kawuono paro en mane ote madonjo kar ka ng'e nang' wayud gi kinde mabiro to nyaka sani Azimio ero wacho kanyo ni pek magida chiwo twak mokwongo en weche go mag pek mar ngima bende en twak miparo nego bed ni en achiel kuom gigo ma ilose odiochieng' ma kawuono ka koro gidhi ranga ne middle ground kama gidhi romo. Cleophas, idwana mi pacha mae kamano. Well, Azimio osebede bura kata twak kendgi giwegi mambe antie moyiere ni koro watwage. Koro an bende kaka achiel kuom jo Azimio ang' nalwalowa. Badato kuma twak ne dhiye to okane. To yie gi twak. Okane kuma konyo. Ng'eyo ni ka ine oganda moro ka ji ose make a decision. Koro an a very disciplined member mar Azimio. Ka Azimio se decide network ang' no wamege support. But an kaka John Mbadi kuma twak ne dhiye to okane. Nikech wan wagolo dwaro maber. Wach ngima ema sani duong'. Nyocha kamoro no wachako weche wage ka wach mar ngima ne ok ni malanya. But kuma nyo wagike koro wach mar duoko ngima chien ni obedo gimiluongo na crisis. To kendo ino kanyo wawacho ni wach mar Finance Act makoro bedo act. Wawuoyie kech ngima tek to dhi miyo ngima bedo matek moloyo. To jowage neno kok dwaro. Wach IBC gima neno ka nyalo wuok twagni probably en mana kaka wanyalo deal gi IBC. Nikech jo Kenya Kwanza osewacho ni coastal living ni mano tijgi okonego wadogie duoko ngima piny. To piny to bedo tiju nade kakoro oinyowa. Ok nyal watchman mindike gate ok nyal ko jokuoge osedonje e dala ikone ni bi mondo wane ka kwa kedo gi jokuoge gi to koni ni mano tija we na we ang'eyo kaka biro time dangi we ne we kama na dieri to jokuoge se turo nyaka dot odonje yo. So jo Kenya Kwanza ok serious kata king'iyo kaka jatend piny owacho wuoyo ok en serious king'iyo kaka jalup ne wuoyo king'iyo ng'amo keto kidwa ng'eyo ni ma onge seriousness ka ng'amo keto notelo ne kweth makore kocha en Kimani Ichung'wa. Wang'eyo Kimani Ichung'wa very well.
pache onge twagni completely gin jok modhi kanyo gidwa loso pesa gin tij loso pesa gin kanyo onge twak moro malich ma Kimani Ichung'wa nyalo telo ne ni temo ket kocha ni koro biro telo ne kweth cha to wambe waketo Kalonzo Musyoka nyalo bedo ni ne yo machalo na jere o ka gintiere ka kanyo motelo ne kweth ni okine comparison. In fact, Kimani Ichung'wa no ningo bed ni keto kare go Pio Wandai, a majority and minority leader ok Kalonzo Musyoka. So macha nyisi ni president okodich gitwagni. Giwacho ni inclusivity. Kecha achiel kum gik mo complain en ni sirkal ok nyal yier mana dhoudi ariyo kende. Ema tiyo e sirkal. Maki ne appointment maten mana dhoudi ariyo. Weche mag democracy ino ka kuro gidonjo nyaka parties moko gikaweji. Gi interfere gi Jubilee gi gik makamago. To gin king'iyo gik ma gikele mesa kidwa ng'eyo ni jogi ok serious. Ni official opposition leader. Gidwa no keti. Prime cabinet secretary. Puodho apis makamano. Mondo puodhi. Official opposition leader, principal, prime cabinet secretary. BBI donge kene mne gidagi. Some of these things they need BBI. To kichaki official opposition leader king kete okinyal kete aketa kangama diro KDAP. Mai Sirkal. Nyakinge ni official opposition leader wane presidential system. Official opposition leader ni ereka kubiri bunge in a presidential system. We are not in a parliamentary system. Prime cabinet secretary ni ito entrenche in a presidential system nade. Magik ma oningo wuoye through a comprehensive constitutional review. Okani gimoro idhi bola kacha. Mara ni CDF obed entrenche katiba. 2/3 gender rule. Koro jowano the street mondo negigi mondo CDF obed entrenche constitution. Do you think ni manegi mane jowane nyalo dhi negi street? Jowane nyalo dhi street ne 2/3 gender rule. So nyisi maler ni jo Kenya Kwanza onge gima gikelo. The only thing magikelo en wach IBC. Emo wariwo record gi. Mondo onge gikelo non issues. To ywak mauntiere godo mabende azimiyo chwalo kar kacha miyo luor kata chiwo luor ne duond buche. Ono kanyo sirkal ma Kenya Kwanza bende ntiere kar kanyo. Ema wacho ni democracy ja. Ok giluoro. Ing'eni onge piny kiseketo ni Kenya is a multi-party democracy. Kendo katiba o recognize kamano. Kidhi a chapter on representation. Owacho ni Kenya is a multi-party democracy. Manyiso ni Kenya nyaka luor multi-partyism. Koyiera gazimio. Ka chunya ojo gazimio. Niti okang'o ninga kao. Oninga do kum jo piny mano yiera. Otherwise abiro bedo conman. Nikech na wuondo jo piny ni anan jazimio to kada onjo to kura ne Kenya Kwanza. Sani nunga jo Jubilee. Kupore wabunge ariyo kata dek. Te odok yangoa e Kenya Kwanza. To pod gin members mag Azimio coalition. Negi chako gi UDA, UDM. Gidhi gikawo jo MDG ngata chielo chien. Mano donjo gazimio. Dino chieng nyis jo Kenya samano campaign. Ni eno dhi bedo gi Kenya Kwanza. Dino ko bedo MP. Sani ino ka gidonjo ODM bende. Wajumbe ma jo ODM. Sani okasore weche jo UDA ema giwacho. Weche jo Kenya Kwanza ema giwacho. And gibiro wacho ni gidhi kelo development. Development go to ere. Pok waneno kata achiel iga yurumo. Dhia ne constituencies mag jo wabunge makoro nyo wacho ni dhi tiyo gi gini. Ibiro ka CDF ema gitiyo. Onge development moro malongo kono me wacho. So gidonjo e parties mamoko. Gichako timore nade? Gichako ywae rech. E party mo gidhi go kod gikocha. To oningo jogo bede design inyalo loko pachi. To bed decent ka sani okadwa Azimio ni Azimio chwanya kata ODM chwanya. The best thing en dok ne kum jopiny. Mara Toyota an sani awuoka e bunge nikech adonge jopiny madok kuomgi. An no gwela. But koyieri doga ne kum jopiny. Ndika ni barua iwach ni an kura weyo kaka Raila no weyo Ford Kenya kodhi NDP. Dog kum jopiny. Na adwa nene leisure tiambo kodok kuom jogem. Ukono gini anu wecha Azimio awerago an sani kura an osiep Ruto kenda an gi UDA. Mondo jopinyo chako go kura. Ka jopinyo puodhi then iendelea gikine. But okwanya bedo ni wawuoyo ni wane multi-party democracy to timbewa to chalo ka gime wane gi chama di achiel. Magi gik ma oningo twagie. But kaka na wacho ni I want to know
adwa nuoyo kendo twag ni anto aonge go gigeno nitie thuolo no nyatore etielo machielo ok ane kuma dhiye but we wamiye thuolo anyojo Azimio wasemeka nero wadhi e twak but an kaka John Mbadi to ok ane gima wadhi ago e twak kapo ni onge gimoro amora mowuok e twak ka kata onyego mano olemo ma twak ma kama bende koro okelo mano kaluwore kod twak machakore odiochieng' ma kawuono ogai mar Azimio Raila Odinga osewacho ni oganda dok e ndara ji dok e ndara timo ang'o en ang'o ma koro nitie ndara kacha ma koro oganda dhi wacho ni aya wadog e ndara mondo wapenja ni penjo mathoth mantie ka sirkal ero nobed koda put moyier ni to onge gimoro amora mawuok ndara to gik moko nitie mathoth en ani ineno ka sirkal be watiyogo ma onge gi discipline to onge gi luor nego ji aoyaye nego jowa aoyaye ndara ne ber kabisa ng'anyo yie katiba to ndara bende momiyo iparo ni Ruto yie mondo ji odhi toxin nikech ohero ok ohero ndara e moluor so ndara to nigi power kendo nigi teko en ani gima nyaka bende Ruto winji ni kopo ni wadok e ndara giwe nego joge mano e gima duong' but ndara to wanyalo dok e saa asaya kata twak ni dhi mana mbele magi kure ka gimoro nitie mochwanyo jopiny oyienegi mondo odog e ndara to kawacho ni mano koro strategy kende bende wanyalo bedo gi strategies mamoko kocho ni ji nyaka dog e ndara every day to gima ng'eyo ni sirikand ni to kane kodhi maber gi jopiny twak mantiere ni an gi doubts maga ok awuoyo ne ng'ata awuoyo kaka John Mbadi ok ane kuma twak ni dhi nikech jowa mwadwa twak gogi ok dwar twak aya koro nitie gik ma Azimio dwaro gik ma Kenya Kwanza dwaro odiochieng' ma kawuono onego bed ni gibiro koda gik monego bed ni gilose gi duto ka dipo ni ginywando gima gidhi yiere ma gidhi dagi kuom gik moko abich ma Kenya Kwanza dwaro kod gimoko abich bende ma jo Azimio bende oseketo kargi kacha ipani gik moko marom nade ma gidhi bet nikech giduto gin gi pogruok ginyalo bedo gik moko adi ma dhi tayo twak ma kama to bende ka giyiere odhi nyime koso dhi chung kaka tielo mokwongo mar twak mar ariyo ano ni kuma gidhi winjore mapiyo maybe en mana wach IBC electoral reforms nikech mokwongo ing'eni IBC kata den giwuondre jo Kenya Kwanza onge kaka wabro dhi bedo gi IBC magen magijero so gimbe ang'eni gineno ni mato dhi miyo keto Kenya kamarach IBC nitie tielo ariyo jatelo Kenya nyalo rango gik ma Azimio wacho gin ariyo mag IBC nitie auditing gima Kenya Kwanza dwaro koni mag constitution mag commissioners mago mag IBC mago jok mantie kacha commissioners mantiere kar kata ariyo gidhi rada weche ariyo mag nono sava kachielo koda kamagi mag commissioners koso gidhi rado kanya mag gidhi mne winjore e kaka inyalo yier IBC kopo ni winjore sava na to pogruok nyalo wach mar auditing election jogo ok dwar awinjo ka ji wacho ni sava dongo osebedo interfered with kata obedo interfered with kotim auditing nyaka yud that interference so jo Kenya Kwanza ok bi yie ang'eyo tek mondo giyie ni mondo wadhi watim auditing mar sava nikech kotim auditing no idhi yud maricho manyocho timore to mano dhi miyo dhi kelo wach machielo kendo moment mwase confirm through auditing ni yiero ni nyo ogaji to remember ni the difference was only 200,000 Ruto dhi bedo maonge legitimacy nyaka the end so ok gidwar ma kidwaro gima koro giluoro mogik afadhali ginya wuoye cost of living watch server so gima ginya dhi wuoye IBC na kako yiero IBC manyien kopo ni ginyalo winjore maybe ginyalo winjore kende wach luoro political parties to kane ka inclusivity gidhi winjore nikech jalop Ruto Rigathi Gachagua uluoro wach kolungi inclusivity oboro mani manandishe kata mosru kata nus mukati kata no wan gima wadwaro en ni jo Kenya mi chances ma equal ok ni wa donje cabinet kata uru nyok wadonjo ge cabinet donge uru nyoran sirkal nyaka the end to gian shek nyo unge ja ODM kata Azimio manyo ODM kata ja side marwa mane wan go man luoni NASA manyodhi ya sirkal uru kata mana sani ok wadwa donjo sirkal gi Kenya Kwanza wadwaro mana ni ka Cleophas o apply tich moromo kode to we gol nyinge nikech ojaluo oningo miye tijno kamano wach mari mogik nyalo bedo mano kiny ma kawuono ka koro watieko chenro nikene ote ntiere kar kama opogore wach mari nyakwara moge jwang kama koro watieko chenro kiny ma kawuono wach ma tieko go ni
kadene bedo ni jatend piny owacho winja do timo gik mowacho owe wacho gik moko tim. In fact sani ji osechako lungo wach ni karuto koni ni the right the left okumin ni mondo the right koro tim ne jopiny gik mowacho kech en gigni adek mag tich ne jomo wacho na ngwen onge gigni angwen en gigni adek mag tich higa mogik en mar siasa. So otim mano jowa mano yier gi chama mopogore opogore oluor wach mar multiparty giwe owe wuondgi ni sirkal biro timo dongruok onge dongruok ma gibiro neno giketore gi problems manono ma ok bi konyogi. An mane gima nyalo wacho ne jothurwa wasebedo gi chandruok gi midhiero mang'eny ahinya weche mag ng'anyo to kik wa lose hope nikech pinyni gik moko dhi mana mos chieng' moro sa ne chopi ang'eni geno to waseketo go jothurwa ndi but sa biro chopo ma wabiro yudo gima ne wadwaro. Ok ochuno ni gima ne wadwaro na en bedo ni jaluo bed president en ni pinyni obed gi kitae e yo manyalo kelo ne jopiny konyruok. Agonero kamana ahinya mheshimiwa. An bagero kamana ahinya kendo ne jowinjo wabe. Nyakoro joma neno. Aero kamana ahinya in bende mido thuolo mar bedo kod Ramogi TV okinyi ma kawuono en mor marwa ote mowuoro karka Injinia Lazaro Kanyambo chopo karka Felix Ogude ero kamana ahinya kachel koda Kalinas Oluoch ero kamana ahinya Ochieng Calvins ero kamano Austin Odera ote mari chopo kae achiel kachiel nyaka jogo moro ote mag poch gi pa ka mano tingo Vitalis Ochieng Udgem Karariu kachel koda jogo mowacho ni 2027 to Mbadi opango nango wabiro loso chenro makamano mano ote mowuok kanyo kuom Gabriel Okola ote mari ochopo karka ka gintiere karka wacho ni mano ni e yo moro makare ng'eni kanyalo yudo ote no e yo makare ka sani mondo mi ang'wa yuda ng'eni mare to machielo no nyabedo kanyo mamanye kata kamano nyada ne moko ari adek mantiere karka mana mondo mi watika e yo moro mapiyo bende ka gintiere karka Vitalis Udgem Karariu wacho karkanyo e yo machalo nade wacho ni amor kodu Cleophas Mbadi wiye ler wacho ni weche mochambua amora wacho to kaluwore gi kaka Koome no loso wacho ni an kaka pache onge wacho ni onego bed ni kaone okang' mane nikech macha chayo jopiny wacho ni manyocha oneno matek ka jowadgi bende inego kata kod polis to en owacho ni mago gin mana nonsense mbele jopiny. Ero kamana ahinya wote machielo madonjo kar kanyo George Odago wacho kanyo amor kodu ahinya Twak kanyo ler ayie gi mheshimiwa Mbadi ma Joji wacho kanyo mowuok Manyata Kanyakwara. Ero kamana ahinya ote ochopo kar kanyo ji ntiere kar kanyo ote mogik mantie kanyo Injinia Lazaro Kanyambo wacho ni weuru Azimio odhi adhiya e Twak mondo o show to the whole world who is genuine to ng'ama bende mila emomako. Owacho ni statements machalo mawuok kuoma someone mano inspector general mano nyiso ni Kenya dwaro proper prosecution mano mantie kar kanyo wacho ni toka ICC obedo compromised wacho ni then ero Mbadi ni koro chak choko signatures mar secession se wacho ni dhi tugo jokos wacho ni mago bede mantie kar kanyo e secret weapon makoro dhi bwogo jogo mantiere kar ka wacho ni ote mosebedo kanyo kamwalo kanyo koro Ramogi Jwang wagoni ero kamana ahinya ni mar ote mayoro kinyi makawuono bende ochopo kae e yo makare kendo wayudogi ma wasomo moko wayudo thuolo mar mondo mi wasom ka bende wacho ni onge anyanga mako piyo katuma mae moro wacho ni amor kod nyang kendo ang'eyo ni 2027 en elemo mane modwaro wacho ni mara to bende en mana manu Azimio nyalo nego lem kotenore kod wechego mawatimo kata watim nang'o weche man kanyo 2027 warito chopi koso 2027 chopi but what self determination no and our weapon of the last resort secession kakoro oknyalre to oknyalre jing'ano ng'ato dhi nyathi ka nyathi together nyakwa Ramogi Jwang ngoro walore gi kanyo nyika Cleophas Oluoch Kisumu Kanyakwar mokeo nyaka sango nakelo ni chenro kinyi makawuono chenro mabiro en tedo gi chiemo kod nyawado Jailieta kik dhi mabor erokamano kuom Ramogi TV.